Riwruok mar okinde ma pacho ka mano LSK oseogai mar obila Douglas Kanja kuom riwre kod jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare e kaunti ma Nyeri. Ogai mar LSK Faith Odhiambo e oboke moro ne ute fwambo wacho ni jolony e weche chike ni kod to e wi okang' ma Douglas Kanja okawo mar riwre kod jatend piny Kenya William Ruto e paw siasa. Mano miye nyaka thuolo mar twak kod jopiny e kinde mok onego bed ni onyiso chung' moro amora e weche mag siasa. Cynthia Onyango ni kod ler. Inspector General ya National Police Service. Odiochieng' manyoro Kieni e kaunti ma Nyeri, jalup jatend piny Kithure Kindiki ogwelo ogai mar obila Douglas Kanja mondo omos jodak kendo twag kodgi kuom kinde mathwis. Anaitwa Douglas. Twak mane obedo e nyirni machuok kende ka gisani to koro lokore thuon wach ma ochimo Kanja tir e wi kit chung' mare e weche siasa ma pacho ka. Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya, Inspector General ya National Police Service anaitwa Douglas Mageithie IG. Nimukenete. Umor, umor e neno jatend pinywa. Ugo erokamano. Udwani oduog kendo. Udwani oduog kendo. Mano ber. Erouru kamano. To wan obila watiyo tijwa. Donge. Erouru kamano. Asanteni sana. Kaluwore kod oboke mochwe e kogno kod ogai mar riwruog okinde ma pacho kae, Faith Odhiambo, kendo ochwal ne ute fwambo ma pacho ka. Kanja ka oporo kendo twak gi jopiny e romo mar siasa nyiso chung' ma nyamakara, gino makelo to kendo weyo jolony e weche chike ka nigi penjo mathoth. Okinde lero ni ogai mar obila kaluwore kod chik kaachiel kod kit tich ma otiyo kendo ne ochamo muma ni obiro timo. Ok onego bed ng'atno ma ume ng'weyo kit chung' mar siasa ma giwacho ni onenore odiochieng' manyoro. Oboke no lero ni ogai mar obila ni kod ting' mochuno mar keto e tim chia mar piny kaachiel kod kido mowinjore mar tije. Oboke no yango ni ogai mar obila mayuoro kendo twak e rombe mag siasa wito chia kod oteku mar tije kendo dhi ataro gi dwaro mar chik mar obila namba 24 kare 94 matamo obila wacho weche makelo tuomruok e paro kendo manyiso chung' nyakonchiel e siasa. LSK bende owacho ni kido ma Kanja onyiso dhi ataro mar katiba ma pacho ka kaachiel kod chike matayo tije obila ahinya to e kinde ma jokenya indhiyo kendo ilalgo. E wi mano, LSK wacho ni okang'no oketo Kanja e lai mar dhi pacho kokalo e thiche oko mar apis kendo gi sani nyaka okwa jokenya ng'uono mapiyo kata ogwe tao. To e dwoko mare ka okalo kuom jachiw wach e lo obila Mushiri Nyaga, owacho ni Kanja ne ok ochopo e romono e yor nyisruok mar siasa to mana kaka okang' mar tiyo tije kaka ogai mar obila ma osebedo ka otimo. Cynthia Onyango, Ramogi TV.